Erokamano ahinya Armstrong kuom luwo nwa sigana yo makare ahinya nyakoro Mgajwang' kata obedo ni piny tere kod mor to pod weche mag apaya kelo dang'ni mag paro. Ji 5 otho e masira mag apaya motimore kuonde ariyo mopogore opogore kaunti ya Bomet kod Nakuru. E masira motimore e kaunti ma Nakuru, ji 2 magin miyo kod nyathine otho e masira ma ojukogi apaya mawuok Sobia kochomo Kisumu kane rekgi wuok e nyasi mar ik. E kaunti ya Bomet, ji 2 otho bang' lori ma oting'o simiti mane giidho bayo ndara kendo olwar e aora ma Kipsonoi e apaya mawuok Bomet kadhi Sotik. E kaunti achielo nogo, lori mar kuoyo no bayo yo kendo tuomo jabodaboda moro e gweng' ma Kipswarer. Jatend obila ma Bomet, Daniel Olongojine, owacho ni ononro dhi mbele e masira go koyango ni lwasi marach gi ong'weng'o sani jimbo masira. Kuna ajali hapa kwa hii daraja ambayo inahusisha lori ilikuwa inabeba abiria 2, ikaweza kutumbukizia ndani ya mto, na kwa bahati mbaya driver akahaga na abiria 1. Kuna kijana wa miaka 21 ambaye alibaki, na hao abiria walichukuliwa kuingia kwa hiyo lori kwenye gari ya express coaches kutoka Nairobi kuelekea Kisii. Hapa kuna signs ilikuwa zimewekwa hapa na zimeng'olewa na wananchi, na himiza wananchi kwamba msijaribu kung'oa road signs zile ziko kwa barabara.